Mokwongo adwa nyisogi ni gitiyo tich matek. Gisetiyo matek, gitieko higa, gidhi e klas manyien. To are higa ne chak nyaka koro giko higa ni en tich matek ma gisetiyo gin jonyuol gi jopuonje. To koro mana kaka iwacho, wan gi holiday mabor kabisa. En dweche 2 ma nyithindo gi dhi bedo ot. Koro mondo gikonyre, kik wigi wil ahinya gi buge. Ang'eyo ni onego bed ni giyweyo, higa osebedo mabor, lakini wigi kik wil ahinya gi buge. Koka jonyuol be, ang'eyo ni ji odich, ji manyo mondo gine kaka ginya konyo nyithindo, kaka ji nya chiemo, ji nya dhi skul. Lakini mano ok mean ni koro ok ibed gi saa mabet gi nyathi. Nyathini osebedo gi janyuol ndalogo duto, osebedo gi japuonj ndalogo duto. Koro sani ni in kaka janyuol, oduokni nyathi. Bed gi nyathini, ng'i nyathini. Gintie dholuo moro ma jonyuol ohero tiyo godo. Ni nyathina ok nyal. Kisebedo janyuol, mano dholuo mok onego bed ni itiyo godo. Niwach nyathini, ikiaye, en gi jok moko, gin gi jopuonjre wetene. Gimoro minya bedo ni in ipuonje e ot ka, opogore gi gima odhi puonjore e skul kucha cha, to opogore gi gima odhi puonjore ka en gi nyithindo wetene. Koro kaka jonyuol, wapuonjre. Mbaka moro minyisi ni, oh, nyathini otimo kama kata ka entie e skul otimo kama. Wawerego gi dholuo mowacho ni nyathina ok nyal, ok nyal ni. Nyithindo gi biro buogi. Yes. Iwacho kamano maparo nitiere meme kata mana picha moko maneno ka ji osebedo ka keyo e mbui magi mopogore opogore, WhatsApp e kind mamoko. Akia ni un bende usenenogi. Ma koro wacho ni koro nyithindo ero koro wawenu kanyo, koro ubed principal, ibed teacher on duty ne nyithindo mantiere boarding, koro in e matron, bende in e caretaker. Ting'e kaka jonyuol samoro kwatero nyithindo e skul to nyithindo samoro ohinyore, iwinjo ka waseyo jopuonj ni in kanye. Ni in Samoro kanye. bende nyathina ni kik igone koko, nyathina ni kik ichwad, sani temo nang'o? Ma koro in e principal gi teacher on duty. Arwaki e twak ni machiegni Jabuya, mana paro minyalo somo kotenore kod nyithindo ritogi e kinde rusa. Okay, ambe mana kamano, nyithindo osetiyo tich maratego ma gitieko tam ma koro gin dala to rusa ni duong'. Kendo nyithindo gi ang'e ni jonyuolwa gimanyo kendo jopuonje tiyoga tich maduong' kabisa mondo giket nyithindo gi e skul, gikawo